Koimore nyakoro mgajuange no mara eni hirio makare tarika na para kod achiel dwe no mara paga chiel gana ariyo prario kod ang'wen chenro en romeny piny waiko ni weche manyien mang'ose video katimore pacho kod odiochieng' mangima kabine reporter magwa duto no ikore mar ng'iyo ni magidro nyakoro mgajuange counties duto mapacho kae mago mosebedo kotucho kendo wadhi yudo thuolo mar yudo weche go manyien ka bang'e king'iyo ni en wuok tich kama ontie gi chenro mar twak mar romeny piny kama kawuono wadhi twak ewi ng'anyo mar jopuonjre mag mbalariany osebedo kong'anyo kuom thuolo malach nyakoro mgajuang somo osebedo kochwe kuondego mag tiegruok wadhi twak odhiambo ma kawuono wantiere kanyo gi jatend jopuonjre mbalariany ma Mangina mano Alano Kode kaachiel kod wendowa mabende ang' nwabedgo e studio achiel kachiel nyakoro mgajuang mano kanyo en jagoro mar wasu mano riwruok mar jotelogo mag mbalariany bade ma Maseno Dr. Onyango Stephen Okeyo wadhi tude kode nyakoro mgajuang achiel kachiel e county wa Kisumu en twak mabiro mana bang' wechegi manyien kaka pile warwako pachi lai mar ote machuo kariade ka ocheno ka bende wantiere live e Facebook Ramogi TV K imbui mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube machiegni magethon weche. In total, as at now, we've arrested 80 students. They found some other items, stolen items. Obila omako kendo jopuonjre mamoko ang'wen ma itudo kod nek mar japuonjre skund sekondar Mashinas Boys Nakuru. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki, EGH, as the Deputy Party Leader. Jalup jatend piny manyien Kithure Kindiki wal kaka jalup jatend duond bura mar UDA bang' thich oko mar Rigathi Gachagua. Nyathi ma nyako kosetimne nyange tirwako ne law mar nyathi ma wuoyi mar wakne ogudu koro in kata kale okinyal ng'eyo. Sirikal medo rido kenge bang' yangore ne jonyuol moko luchore gi nyiri kendo timone gi nyange e tok chik. Machiegni nyakoro mgajuang e chendo ni mara many piny wantiere gi Wilson Ochuka ma en jaloko marwa nyinga Lydia Okeyo. Jopuonjre mamoko ang'wen ma itudo kod nek mar japuonjre e skund sekondar Mashinas Boys e county ma Nakuru obila omako. Obila wacho ni jopuonjrego omake kaluwore kod nonro margi madhi nyime kendo koro biro chuno jopuonjrego mondo omi otim penj margi mar KCSE e tesendo obila e bwo arita mager mar obila ka igeno mondo omi ochop gi doho e yor mbui. Bang' tieko penj makamano matimore ka chije ma itudo gi kuo mar penj mar KCSE bende omaki Kisii kod county ma Siaya. Jafwambo mara Cynthia Onyango nitiere kod ler mathoth e wachni. Nonro ma pod dhi nyime kendo geto kolo achije duto e nek makoch manotimre Mashinas Boys. County Commissioner ma Nakuru Leyford Kibara wacho ni nyaka sani achije duto ma osemaki kwan gi oseromo 8 ka kinde timo nonro margi. Obila ne oyudo moko kuom gigo ma ichichni gin yedhe mamero ji ma iparo ni jopuonjrego osebedo katiyo godo. In total, as at now, we've arrested 80 students. Out of the 8, 5 of them are in Baruk police post, which is not very far from that school. The 3 of them are in Gilgil police station. And again, once again, they are also doing their exams at the police station. I was informed when some boxes for these suspects were inspected, they found some other items, stolen items. Again, there was even bangi and some other sachets that probably could have been kubel and other issues. Omedo ni tend migao mar somo igeno mondo tim nonro matut mar fwenyo kaponi tend sikunno nyalo bedo kod rem moro e tayo chenro mag sikunno e yo makare. The Ministry of Education to do an inspection once exams are complete, because we want to understand whether we could be having administrative issues in that school that are affecting the normal operation of a school. Malingling Ramogi TV oyudo wacho ni jopuonjre gi osebedo kod sigu matut ma ichichni ema dipoka ne okelo lweny. Gisani okwach kicho mi kinde mar timo nonro ka igeno ni burano ibiro luongi e doho tarik 25 e dweni. Kinde ma magi duto timore, obila mayala omako jopuonj kod jorit penj
mag sikund sekondar manyamninia e kar chung' od bura magem bang' yudogi kod otese mag penj ma ogo chapa. Kinde meko makama, jopuonjre ne obedo kod tich matek e pando otesego, ka moko kuomgi ne otemo muonyo otesego mondo kik jukgi. Komachielo, okwach kich ma Masaba North omako rawera moro mong'ere gi nying mar Steven Nyang'au Mbeche ma osebedo ka uso otese mag penje mbui mar Telegram kod WhatsApp. E limbe mar obila e kar jot mare, obila ne oyudo ng'we yamo kod laptop ma ichichnie ma osebedo ka otiyogo e mayo jonyuol kod jopuonjre omenda ka uso negigo otego e mbui. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kuku mar duond bura mar UDA ong'ado gi duol achiel mar golo Rigathi Gachagua e lemo mar jalup ogai mar UDA, kendo lemo mare omi jalup jatend piny Kenya manyien Profesa Kithure Kindiki. Okang' ma kamano obiro bang' ka Gachagua nyocha othichi oko e apisi, kendo lemo mare okaw gi Kindiki. Kindiki opo gwelo mare lemo ma kamano kendo osingo tiyo gi thuolono mar riwo wi oganda jo Kenya. Eriko Wenga ntiere kod ler mathoth. Jomachiel tok chamo mar apis kaka jalup jatend piny Kenya, apisas madito mar duond bura mar UDA ne ochako bedo kod romo mar dewo Kindiki kendo. Romo mane otele gi jakom mar UDA Mikai Cecil Mbarire gi jagoro maduong' mar duond burano Hassan Omar, kendo ne ging'ado ni Kindiki nyaka koro bed jalup ogai mar chamano kaluwore kod chike mag UDA no. Rigathi Gachagua is unable to perform the duties of the office of the deputy party leader and subsequently ceases to hold office as deputy party leader. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki, EGH, as the deputy party leader of the United Democratic Alliance Party effective immediately. Duond bura mar UDA no chopo okang' ma kamano tok thich oko mar jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua magwacho ni koro ok nyalo bedo jalup jatend UDA. Welo mane Kindiki orwako gi lwedo ariyo. Your Excellency, sir, I now wish to declare you the official deputy party leader of the Democratic Party, United Democratic Alliance, starting immediately. I must thank you as the party organ that is responsible for steering the day-to-day activities of the party. I must thank you for acting swiftly to make sure that our party does not experience any leadership gaps so that we move forward. Kindiki sechego no tiyogu thuolo no mar lero ne oikore mar mako lemo no kendo neno ni dwaro mar chama no chopo kare. Nimechukua nafasi hii kwa unyenyekevu na nimeahidi ya kwamba nitafanya kazi na vyombo vyote na vitengo vyote vya chama chetu, kwanza nikiwa mwanachama, kwa sababu sisi zote ni wanachama wa UDA, na mimi nitaendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa chama chetu cha UDA. Ya pili, nitafanya kazi mpya ambayo nimepatiwa kwa heshima kubwa na chama chetu, kumsaidia kiongozi wa chama chetu katika kuendesha masuala ya chama chetu. Na nitakuwa mara kwa mara nikifanya kazi kupitia ushauri wenu kama baraza kuu la chama. Rigathi Gachagua kapok nothichi oko mar apis nitiyo kod ketho mar nyayo siasa mag akwede mag dho udi, gino mane Kindiki olero ni tende biro dino fuok makamano. I am taking over this role in a very, very defining moment in the life of our nation. At a time when the country is engaged in, or has been engaged in the recent weeks and months, in conversations about identity and who we are as a country. There has been conversations around our nationhood and our identity as the people of Kenya. Jatelono bende no singo ni chenro duto mag UDA biro chopo e wang'e mano ni chamano ochopo dwaro mare. Under the leadership of our party leader and consultations with the party organs, make sure that we proceed with that process of completing grassroots party elections. Tukimalizia ni kusema kwamba mimi vile vile ninaamini ya kwamba chama kiko na nafasi nzuri katika kuimarisha demokrasia katika taifa letu la Kenya. Eriko Wenga,
Ramogi TV, Nairobi. Jadbura Manyeri Town Duncan Maina Madhenge kawuono oyudre kama tek kama ne jodak Manyeri oriembele plepe wi okang' manokao mariwo paro mathicho oko e apisi Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya machon. Madhenge ne ochopo e boma Manyeri mariwo lwedo johala kod weg nyamburko makoidwaro mondo mi dar dhie kar chungo geche ma Field Marshal Muthoni Kirima. Kanyo mane jodak makono otame kata mana wuoyo gi jopiny ka ginyiso e chwang' margi. Kuom thuolo mokwongo nyaka ne thiche apisi jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, jaod bura Manyeri Town Duncan Maina Madhenge nochopo e boma Manyeri. Kata kamano, kata kane pok oyudo thuolo mar wuoyo gi johand matatu Manyeri mane geto dar gi tend kaunti no kendo gole chuny boma, ne nitie ranyisi ni jaod burano ne ok wendo morwake. E konde mathoth e boma Manyeri, oganda nonyiso e chwang' margi kaluwore ni jaod burano nosiro paro mar thicho oko e apisi Rigathi Gachagua. Ne otemo lorre e sende nyamburko go eka noyudo thuolo mar twak gi oganda kama noseyo gavana Manyeri Mutahi Kahiga kuom daro johala go e chuny boma no Manyeri. Mutahi Kahiga amezoea kujipiga kifua akisema kama mbaya. Leo tunamuelezea kwa hii maneno ya kutoa magari zetu katika stage kama mbaya. Na tunakujulisha ya kwamba hatuhami. Na siedi na huko chini juu kuna watu mnawacha hapa na sitaki kuwaacha hapa. Sasa tukitaka kuenda, tuende sisi wote kwa Nyeri yote. Tunataka gari zote siende huko chini juu gari ikiwacho huku itaharibia ile ingine kazi huko chini. Ywaruok ewi kar chungo nyamburko gono kelo ng'ikruok e chenro mag wuoth e bomano Manyeri eka bang'e chenro noduogo e wang'e bang'e. Kadhi mbele nyakwar mga juang doho ochoro mbele odiochieng' winjo bura makwedo winjruok mamiyo thuolo kambi mar Adani kao ting' mar paw ndeke maduong' ma JKA kaluwore ni jayal bura ma winjo buche ariyo makwedo chenro no ne onge. Kaluwore kod ler mar doho kada ma doho nogolo mano maki kod joticha paw ndeke kao ibiro winji tarik 27 dwe ni kabura machielo no maki kod riwruok mar okinde e pacho ka LSK ibiro winji tarik 17 dwe ni. Chik makamano kelo kumo winjruok makamano to pod ibiro tiyo godo nyaka chop doho winja wach mar ng'ado buchego. Hagiloso bang' choro nyime buchego jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar DAP-K Eugene Wamalwa onyiso piny owacho mondo mi owere gi winjruok gi Adani. We think this matter is of critical importance. We are dealing with a critical infrastructure which touches on the national security and the well-being of a nation state called Kenya. We have said before we have no problem with the investors coming to the country, but the way this Adani deal has been crafted, it has all the trappings of what one would call a state capture. We shall be seeking consolidation of these cases. Means that Adani will not still do anything until these matters are heard and determined. So that is the assurance we want to give. But also thank Bwana Ndiema and his officials for standing with the workers, for fighting for our fellow Kenyans who are at risk of losing their livelihoods under the Adani deal. We have said not once, not twice, that it's not a good deal for this country. It is not a good deal for workers. It's not a good deal for the sector, that is the aviation sector in totality. We are more than convinced that Kenya Airports Authority is financially able to fund its own expansion and modernization. Mokwom jotwe kaunti ma Homa Bay pod ywago midhiero mar yudo thieth kaka owinjore kaluwore gi chochni moko ma pod okwako chenro mag ndikruok e okang' mar thieth mar SHA. Kata odoko ne piny owacho mamalo kod sirikand kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar ndiko oganda e okang' mar thiethno. Jotuo wacho ni nitie gik ma sirikal nyaka koro ket kare e okang' mar thiethno mondo giyud konyruok. Jatend bura ma Karachuonyo Adipo Kuome mano dhi chuo wang'e e chenro mar thieth nono ma onge chudo mobagi kendo Adventist Hospital okone sirikal mondo mi oyie olose chochni ma pod okwako wach ndikruok e okumbano.
iyudo kan yoro ne othiedhi 200. Ing'endi daktari gi chunygi beyo nikech chunygi ler kabisa. Ne ok owinjo giti to ka gineno lit kata hinyruok ma ji nigo ne gikonyo. Kaluwore gi mano, da wacho kendo apil ne sirkal ka giyie to nitie gima nyaka gitimnwa kendo gitimnwa mapiyo. Giloch wach chef mondo oikre mapiyo kaka nyalore mondo change over from NHIF otimre gi speed mondo kik walus ji ni ji tho. Kawuono chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich wabro konyo ji e migawo ni pile ka pile. Wan gi dakteche moa loka maromo 85 mobiro mondo kel konyruok ne ji opogore opogore. Wachiwo yedhe, ji ng'iyo tuo mopogore opogore ma gin go. Yudo ka idwa ni mondo othiedhi mondo idogi to iwacho ni system pod ok ti maber. Koro samoro iseyudo thieth tichaki iwacho ni mondo idogi to samoro bende osethiedhi to koro idwa ni mondo idogi nikech irito ni mondo system obedi. Koro chuni ni nyaka iti gi pesani mondo iyud dok dala piyo. Nyaka ne NIF dhi. Pod an ok anyal wacho ni I understand gima SHA en. Ok nitie shift to gi SHA. Nikech pok aneno gimotimo. Ok ang'e ni sani anyalo chulo sendadi kata ok anyal chulo sendadi. Ok ane kama kosebedo na clear. Piny owacho kotenre kod riwruoge ma ok mag piny owacho dhi nyime kod keto kenge mag kedo kod nyange mag nyiri e gwenge mag Kuria kinde ma maling'ling' yango ni nyithindo ma nyiri osechak timonegi nyango e yor apanda. Jafwambo marwa Jojo manigi ler koa e kaunti ya Migori. Tarik 31 dwe mar 10 mar higani, jodong jokura ka otele ko jagol wach lo jodongo e weche oganda kidi kod timbegi. Masire Chacha ne obedo kod nyasi ma chaka yanga chenro mar nyange e gwego ma Kuria. Kata bed ni nyasi ni en mano ma chako nyange mag yawuoyi, wachore ni kinde mochak nyange mag yawuoyi bende nyange mag nyiri koro chako ayanga e gwego ma Kuria. Maling'ling' yango ni nitie nyithindo ma nyiri masani osetimnegi nyange e gwego ma Kuria e kinde ni ma itimo nyange mag yawuoyi. Ani kichagi donjo gi lony moko mopogore ma bende ok inyal ng'eyo. Ikawo nyathi ma dichuo kosetimne, nyathi ma nyako kosetimne nyange tirwako ne law mar nyathi ma wuoyi, mar wakne ogudu. Koro in kata kale ok inyal ng'eyo ni otimne tich makama. It is not easy for disabled girls to move to the camps because some are physically challenged, the deaf, the blind. Moko nyithindo manyiro oseringo nyange kendo osedhi e kuondego mag jot mopogore opogore e gwego ma Kuria. Kata bed ni kuonde jot osebed ka itiyo godo mar konyo nyithindo ma oringo nyange kaka yo achiel ma kedo ko nyange. Lipot yango ne ok osekonyo ahinya nikech moko kuom nyithindo go manyiri ma oseresi ka odok e pacho bang' nyange ka orumo pod imakogi kendo itimonegi nyange. Director migawono mar kit chweche kaunti ma Migori Lilian Okomo kaachiel kod jagoro mariwruoge mag oganda e kaunti ma Migori Dr. Tobias Ogola wach ni kuom kwan nyithindo go manyiri maromo 9 mane orese higa mokalo, nus magi ne ochako duogo timnegi nyange apanda ka gidok dala bang' ka olandi ni nyange orumo. Watemo mwa rescue nyithindo mokalo 800 ma wakete rescue centers ka wariwore gi partners wate duto. Kane wase kawo nyirige ma waketo e rescue centers, mane kano yaw sikul waduoko gi mier. Kuom hawi marach, kano yaw sikul ne gichako giyomo gi. Mano ta diere nikech seche mag yae kamp koro waonge teko mar geng'o gino. Nikech gin back to jonyuolgi. Ne igeno ni nyange manyiri dhi rumo e higa mar 2012 kaka ne olandi kod jatend piny Kenya mosidhi Ruto Uhuru Kenyatta. Kata kamano, lek ni ok ne ochopo ka penjo maduong' en ni tiang'o mane ok otim makare ma omiyo nyange pod dhi nyime kata gwego ma Kuria. Luoro jogo ok nyawe FGM. Luoro ni kuom jodongo ka maweg shrines ka. Jodongo ka monyiso no kuwegi ni to tho. Setemo matek mondo mi wakonyre gi jok ma e Kuria mondo giwe FGM nikech ok inyadhi adhiya kanyo ni dwaro mo gi jodongo. Jodongo kata luonge bura ogibi. To
to josiasa ok konywa e wachni. Ok en tich mayot nikech jirende wa Tanganyika kata Tanzania pod time, kendo ka waketo chik matek koni to samoro yudo ka wabedo gi tich matek nikech giringo gidhie anyuondgi makocha. Apisa maduong' e migaono mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngire Rose Odhiambo wach ni ber ka iketo maino e tim nonro ka otende kod nyange mag nyiri mondo yudi gimomiyo nyange ni ok nyal rumo kaachiel kod yudo kenge ma inyalo tigo e tieko nyange mar nyiri. Gima duong' madino nega kwa ni wakaw pesa wa mang'eny wakete research. Kae wabedo gi gimiluongo ni evidence based research. Koro wadhi wang'eyo ni to approach mwasetiyogo higni mokalo gite. Ang'o momiyo pok gimiyowa matunda mwadwaro. Ka wasebedo gi mano, ka wariwore gi organizations tema fight gini, to wabiro yudo kaka wanyalo donjo. Tend arita kwe e kaunti ma Migori wacho ni higa mokalo kwan ji maromo 39 ne omaki ka otende kod nyange mar nyiri kendo ne ochwalgi e doho. And the cases of the prosecuted parents were 39 and they were fined between 200,000 and 300,000, or failure to that they were put to serve a sentence of 2 to 3 years. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakan prayo ko Dario Nyakoro mga jong bang sa chilo midhiambo chenro en ramany pinyero kamano kuom medo keti mana kera Ramogi TV na arwako pachi kacha kapoko ka oyo mokwongo ang nakamo kuom otimo de studio ka yango Wycliffe nyisa kacha ni entiere kodwa e yo makare entie gwa makisi. Caroline Beatrice wacho ni Olympic Kibra wacho gichopo ne yo mojo. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni sha to kelo wich bar saine Uganda jo Kenya ujorangi e wach ni kendo joma yuto gin tin dhi hinyore marach oneno weche gi yo mal kare ka entiere umoja inako wacho no sechopo heyo makare ahinya. Eno bende ote kacha mo ora gi Mama Sonko Mikae Kilokyo wacho kacha ne entiere budho gi won pare Kevin Adada Ramogi TV chopo ne eyo makare. Eno kanyo ote mano mar Frank machonne kantie Mombasa wacho Ramogi TV lera hinya ramany piny kare serikal mar piny Kenya otweyo pesa maromo bilion 3. Aya, ntie wach kanyo mowacho lakini waonge kod lere wiero kamano bila shamotho. Nyisa kacha chani entiere kod wach to wacho ni pod chendo kaito wacho kanyo ni gin gi min gi kantie Ndiru wacho ni nyocha odhi thiedho min gi gi cash Ndiru level 4 hospital kaito wacho ni sha ukti kata gwengego makaluo wacho ni mogi kweche gi mag nyangi mar nyiri. Nyakoro bende piny wacho kedgo eyo makare wacho ni ma hinyal mana tim konyiso ganda e wirach tero nyiri nyithinyro manyiri nyangi kendo wacho ni omora hinya gi weche gi manyien. Birane no kanyo ote mano moor kanyo onyisa ni winjo weche gi manyien eyo makare entie Kisumu Milimani Odhiambo mokweo kwa baba gi Julius Okumu kod min gi Josephine Kagi ntiere Sori Karungu Mama Grace Oyugi Jakwath Joel Achuodho to kamana hinya gi Tabitha Muga duto makweo kochia mano Michael Wigo ayo matinya koro mga juang chenro ni en rameny pinya nyisi ni wantie kod twak abendo wang'eyo godo weche go mag kuonde mag tiegruok e pacho kae ng'anyo pod dhi nyime ang wang'e yud madwaro ng'eyo ni to ang'o masani timore skunde go mag marari wadhi bedo kod achiel kuom jogo mabende tayo weche go mag riwruog jopuonje mag kuonde tiegruok mantiere Kisumu bade Mama Seno kaeto gi japuonde mabende sani yakata gi ndala kata gi skul ang ne ginyiso Nyakoro mga jongo duoko tok makamano kata kamano kwa ndiko weche manyien na kete mana ka Ramogi TV ma en ramany piny e kidi mabor. Ik mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV.
Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 12 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kapkeit na kuelekea Litein Ngoina Road, Kabianga, Sosiot, Kapsoit na kumalizikia maeneo ya Kericho Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Timpio, gochne laktar. Akwai. Waluong laktar na. Nyaminwa, gochne laktar sani. Nyaminwa, ok enan, seri matukai. Ser dendo chwakre, giki machon ma inni chano kae, an nang'eyo maber ahinya ni gigo kubitiyo kata matin. To mane momiyo, an nabiro gi paro moro manyien ka, mar keto gi kamoro achiel maber. Kare. Ang'o miya ni tuya ka? Kosipa ni an petni. Pet, dawe madam. Ing'eyo ni ini tuo. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Machiegni kano nyakwar mga Joan Chenro en rameny piny wadhi mbele gimi weche manyien. Romo yedhi mar COP29 matwak ewi kedo gi midhiero makayo lokruok e chal kor lwasi ochakore ayanga e boma Baku e piny mar Azerbaijan. Jotend migepe mapacho ka Musalia Mudavadi kod jatend migawo mar alwora Edi Duale motelo ne kweth mar Kenya hero makamano. Muktar Babaye wa meeting makende matelo ne chenro mar COP29 kama kwa jotend pinje oket maine chopo kare lek mano keti e rombe mosekalo. We are all in this together. Nothing has a greater impact on the security, prosperity, and well-being of all nations than climate change. This goal is not a burden, it is an opportunity. Ladies and gentlemen, we must invest today to save tomorrow. We are looking for what we call an engineering of the financial architecture, so that it can be more friendly, so that the polluters pay more, and those that have suffered the consequences of the effects of climate change can also be compensated. Tan kanisa mar Redeemed Gospel Church mantie Miritini e Jongo Mombasa koro ywak ne piny owacho e bwo migawo mar lope mondo mi oresgi bang' jaket mwandu moro daro gi kanisa no motuo ne ogere lope. Kane giloso gi jofwamb weche, tend kanisa no koni sani koro chunogi bago alame tent ni mar jaket mwandu no magichechgo ni chano ya kolopno ne odhi maloro kanisa no kendo koro buono gi ni kik ginyon kanyo. Gikoni karo bedo ne bura no nitiere doho kendo odhi nyime pok giyango gimomiyo jaket mwandu no ne okawo okang' mar loro negi kanisa e bwo arita mager mar obila.
Kako machielo to gintiere gi oboke moyiedhi mane doho chiwonegi. Magi timore seche ma koro ywaruok e midhieche mag puothe pod ogudore Mombasa kod kadho wadh nam chumbi mangima. Kwa jirani pale. Hapo kwa jirani wakapeana title. Wakasurvey. Wakataka kuenda, wakasema huko kwingine utakuja kumalizia. Kwa hivyo sisi kwa sababu ndio wanafanya tukwambia sawa tuwasubiri. So walivyoenda wakaenda kabisa. So walivyoenda kabisa ndio tukapata huyu bwana sasa akitokea kwamba anadai ni kwake. Sisi tukangojea kwamba tunakuja kufanyiwa survey, baadaye tunaambiwa kuna title iko pale. So ilikuwa kitu kigumu ambacho hakieleweki. Yule anaweza kuelewa hili jambo kwa undani ni watu wa lands katika wakati ule, yule ofisa wa lands wa coast wa hapa Mombasa. Anaweza kuelewa, anaelewa kile alichofanya hapa kwa hii shamba. Na mimi nilienda kule juu nikafanya search, hakukuwa na survey yoyote imefanywa katika shamba. Lakini baada ya muda naona lot 2400 imeanza mpaka mwisho imefinika na watu. We had this from the judiciary. This one is from the judiciary, from the law courts of Kenya. And we were being told that this case is coming up for mention on 21st of this month. So if this matter is coming up for mention on 21st of this month, and there was a hearing on 5th of this month, how comes we were evicted from this place on 4th? And the court says there should be status quo until this matter is addressed. We feel as a church tunachezwa. And the government should arise to address this. Tusinyanyaswe na tutanyamaza until this matter is addressed. Kaima tudruok ma Safaricom kokale tudruok gi kambi mar All Media Services ochako limbe mar jumbe abiche tung Kenya duto. Mano ma ideno ni Safaricom sambaza furaha ma dhialo higni 24 nyaka ne kambi no chak chenro mage Thurka. Odiechieng' ma kawuono limbe no chakore e gwenge ma Narok, Kadhimulot, Longisa, Bomet, Silibwet, Kapkwen, Chebole nyaka gwenge ma Kaplong. Jafamara Safaricom mondi ntiere kod ler mathoth. Seche manyasi mar Christmas koro yware machiegni, kambi mar Safaricom ochako safar mar ndalo abich mar limo gwenge duto mar tung mar piny Kenya ka gidhialo higni 24 nyaka ne gichak chenro gi pachoka. Kochakore gi gweng' ma Mulote County ma Narok, safar no chomo Longisa, Bomet nyaka Silibwet ka customers kachiel gi johera mag Safaricom kod Royal Media Services loyo mich mopogore opogore moting'o nyaka diel mar Christmas. Furahi sana kwa Safaricom kutukumbuka baada ya miaka 24 ya huduma sao. Tumeona mabadiliko, speed ya internet imeongezeka na mambo ya kusambaza pesa kwa M-Pesa imerahisishwa. Sambaza furaha na Safaricom. Kopogore gi chenro machalo mar yawo dukni mag Safaricom e gwengego, jopiny bende ne oyudo puonje yore mag bedo motang' mondo kik maggi achudhe magoyo simu ni dwaro konyogi. And especially now that it is Christmas, you always tend to find there's a spike in terms of fraud cases. So we're just trying to, drive the awareness that a customer needs to take the moment to just, dig deeper and just think twice before you press that button. Some of the triggers that you need to look out for so that you can know it is fraud. 1, do you know the person that is contacting you? 2, is it a bit too urgent and yet there's nothing urgent that has been happening to you around? Number 3, are they trying to get you to do things in a confusing manner? Are they telling you one too many stories as opposed to going directly to the point of what they want you to do? Apisas mag kambi mar Safaricom okwajo Kenya mondo obed motang' kendo kik yie chiwo nonrogi ne jok ma wuondore ne gin jotije mag Safaricom. Odiechieng' makiny igeno ni safarno dhi chomo gwenge ma Kapkatiet, Latien, Ngoina Road, Kabianga, Sosiot, Kasoit kendo teke e chuny boma ma Kericho. Tutatembea Rift Valley nzima kuanzia Narok, twende Bomet, twende Kericho, twende Nandi, Eldoret, mpaka tumalizie Nakuru. Frederick Omondi, Ramogi TV.
Tim mar Harambee Stars mole piny mar Afrika milambo motelo ne tuke mag manyo tiko tuke pinje mag Afrika higa mar 2025. Kenya biro rakore gi tim mar Zimbabwe chieng' tich abich kapok gitugo gi tim mar Namibia tarik 19. Tuke gi biro bagi alap ma New Peter Mokaba Stadium ma piny mar Afrika milambo ka Kenya nyaka yud loch mondo mi giyud thuolo mar ng'ado tiko tuke pinje Afrika higa manyien. Nyaka sani Kenya omako thuolo mar 4 e chung' ma timbe e Group J kama Cameroon omaki thuolo mokwongo gi points 10. You know, Namibia and Zimbabwe will play again. Umesema tu ni nzito, ina uzito yake, but in football kuna watu washatu write off, yani hatuwezi make it from that group, but tukona game 2 baada hazijachezeka, so pande yetu tutajituma tu kama kawaida na tunataka tushinde. Counter-attacks, they will not open the game, since we know anyway. So Zimbabwe has a lot of quality players who are playing in Serie A, Premier League, French League 1. So they have his full squad. Nobody is missing in the squad. Everybody is there. So therefore we know that we have to pressure, we have to push. So they will not open the game. They will close the game. They will try to play on time. Kenya biro bago kuom thuolo mokwongo tuke mag Mountain Running World Ranking bang tuke ya wayanga odiechieng' ma kawuono. Jakom mar riwruok matayo tuke ng'wech pachoka Jackson Tuwei olero ni geno ni malo ni tuke ma kama biro yao rangach ne mich mamoko. Piem gi biro bagie e kar ritole bunge ma Longonot Park boma Naivasha chieng' tarik 16. Jatend riwruok matayo tuke gi pinje duto Tomo Saf limbe mare pachoka walero ni ma thuolo maber ne Kenya bago tuke gi ka en okang' makoro biro kelo dongruok mag tuke gi thur kae. Kwa mgajuang mano he kama watieke kidieny mokwongo mar chendo ni mar rameny piano kanyo ka Hawkins Odongo mantie Kindu Bay wacho Ramogi TV chopo yo makare kaka ma wacho no chwalo puoch gi park ne nyawang'aya mano Governor Gladys Wanga kuoma ka komaro ODM wacho ni Kenya sani koro girito marwa ko jakom Addis Ababa February kabende wacho ni jo Kindu Bay gi jo Amlo ka almost dutero kama na hinya Hawkins kwa mgajuang adwa ni wayue matin nikech wantie gi twak wendo chope studio wantie ko Dr. Onyango Stephen Okeo ma en jagoro mar Wasu bade ma Maseno chope studio ma Kisumu ka chiel gi japuonjre Alan Okode mabende en jatenda jopuonjre bare ma Mamangina anagutwa kor gi nyakor mgajuang ng'anyo mar jogo maber tiego jopuonjre ogikanye to ere chal kaka kunde go chalo jopuonjre gintiere skunde go kata kunde mag matiegruok kata oyo to pach Wasu ni nade iwach makama en twak wadugo go bang dakika machuok Kenya kor mgajuang omiyo kikidhi mabor wasabu jalo kumaro isano chuka wadugo bang dakika machuok kende. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. E piny moro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka ginyalo tiye kambi
iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Mondo mi yud skisa tune mar Mili Nyarasembo de star 860 star 416 # Ramogi TV e od jothumbe duto. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuba, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Ole Source Melodies Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 12 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kapkeit na kuelekea Litein Goina Road, Kabianga, Sosiot, Kapsoit na kumalizikia maeneo ya Kericho Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Expect kushinda? Nilikuwa tu najaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shot. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Timpio, gochne laktar. Akwai. Waluong laktar na. Nyaminwa, gochne laktar sani. Nyaminwa, ok enan, seri matukai. Ser dendo chwakre. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Mili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. The Travel Style Adventure.
Relax on Pattaya's beaches, explore Bangkok's vibrant city, and adventure in Thailand. Encounter wildlife at Safari World, experience magic at Dream World, and speedboat to Coral Island. Experience all this and more in a 7-day trip starting from $1,180 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwaro mga jwang'ero kamano kumedo kete mana ka chenro ni mara manypenyo wadonje kidi mario mar twak maro kata kidi mario mar chenro ni kama koro wadonjo gi twak marwa nyakwaro mga jwang' na nyisi ni nyaka sani kuonde go mag tiegruok pontiere kod ng'ikruok kendo somo ok dhi mbele kaka pile kaluwore kod ng'anyo mag jopuonj magi mabede kose dhi kuom thuolo modhuro wadhi twak kancha gi Dr. Onyango Stephen mabende entiere Kisumu studio. Oimore ahinya daktari nyiswani to irio nade Kisumu imose nyikwara mga jwang' kapok wachako twak marwa. Erokamano ahinya Lydia, wario maber moromo. Koro kaki wachono an Onyango Stephen Okeyo, an jagoro mar Uwasu bade mama seno. Amor duogo kende studio kaka wuono mondo watwak. To maduong' ni pod wane ng'anyo. Aha, machiegni ahinya Dr. Stephen Okeyo wadhi twak matute ng'anyo makama nyakwaro mga jwang' kapende antiere ka studio achiel kachiel gi Alan Okode mabende en jatend jopuonjre e mbalariany ma Mama Ngina. Eno katho Uganda penjo ni to Mama Ngina ni to ni kure. Alan karibu ahinya kendo nyiswa ni to nyingi te waseneno ka ija kure to
to mama ngina into ni kure Alan kapok wachako twak. Okay, erokamano ahinya Lydia. Iluonga ni Alan Okode Omondi. An jatend jopuonjre Mama Ngina University. Mama Ngina University entie Kiambu County, Gatundu South constituency, Mutomo. Mutomo is the village. Yeah, to award Siaya Rarieda constituency, West Assembly Ward, Mahaya sub-location. Machiegni ahinya Ramogi TV man Ramany Piny kama twake mondo wangi weche go machando ganda wang'ne wadwani wangi ane na mag machanda nya jopuonjre ma pacho kae mantiere kuonde go mag tiegruok nyiswa ni to Mama Ngina isomo yango gini kapok wadhi mbele. Okay, Mama chakore karang'o? Okay, erokamano Mama Ngina University no chakre okay, it was officially started on 2016, but the first cohort no one go 2018 ma currently one give 4 years. So this academic year brobedo first graduation mar Mama Ngina University. To gisani anane kamara dek joma ni mbele wa gin joma timo computer science. Koro computer science emano chakre Mama Ngina University gin joma gine pioneers mar Mama Ngina University. Kaito so far currently one give 3 schools. School of Business, School of Pure and Applied Sciences, to call the School of Health Sciences. In those schools, into different courses, yeah, so approximately range between 20 courses here. Machiegni ahinya Ramogi TV nyakoro majong mane chal mar Mama Ngina University mantiere Kiambu County. Kabende mano en wendo wa Alan Okode en japuonjre kendo wacho kacha ni entiere hike mar adek na achiel kuom jogo mabiro sebedo kata jopuonjre e mbalariany ma kamano. Kapok wadhi Kisumu ira Dr. Stephen Okeyo. Alan, sani ang'a timore e mbalariany Mama Ngina. Kabende wadhi tiyo kode mar neno gi picha matimore e mbalariany to mapacho kae. Nyiswa ni to sani ere picha mantiere kanyo jopuonjre nitiere koso gionge ango madhi mbele? Erokamano ahinya kendo Lydia. Gima timore Mama Ngina sani en ni due to the ongoing lecturer strike, Mama Ngina University most lecturers ma wan go gin part time. But nikech kaka an student leader mosebedo an be an ker mokuongo mar Mama Ngina University. Mama Ngina University kar kanyo lecturers gin part time koro yudo ni moko bire class. But ka wuotho e universities mopogre wado ni lecturers pod dhi mbele gi ng'anyo. Mama kelo ng'ikruok mang'eny somo kato kelo nyaka ng'ikruok gimiluongo gi dho ngere ni calendar of academic calendar. Koro do ni sama lecturer ko bire class cha ka gibro duoge school to gibro keto gimiluongo ni pressure mar tieko syllabus piyo mondo gidhi mbele gi timo penj margi. Kaka sani koro timetable osewuok to iyudo ni lecturer pok ochopo kati mar syllabus. Koro makelo ng'ikruok maduong' ahinya. Mar ariyo, lecturers sama odhi ng'anyo kamae ni tiyudo ni janyuol bedo ka oro pesa ne nyathi mar chulo ot, janyuol oro pes chiemo, to janyuol chulo nyaka fee ne nyathi, to lecturers dhi ng'anyo. Koro gini en gima osekelo ng'ikruok ahinya e mbalariany mopogre Kenya kae. To unti wacho ni udhi e class ipuonjo? Yes, one of the class nikech most lecturers wa ok gin mobedo okay, wonge gi union mar lecturers Mama Ngina University. Pod en Constituent College of Kenyatta University. Yeah, koro o affect Kenyatta more than Mama Ngina University. Yes. Dr. Stephen Okeyo, winjo kan tiere kuonde mabende puonjruok dhi mbele. Here pachu ewi ng'anyo ma kamae nyaka sani ugi kanye kaka wasu to ere duol ma sani ugolo kutendre kod ng'anyo mabende osedhi mbele kuom kinde manok. Erokamano kako wacho no maybe Mama Ngina en university ma pod tin emomiyo part timers nyalo dhi to puonjo to universities madongo Kenya kaka Maseno onge puonjo madhi mbele. In fact kata part timers wadwa neno kanyo. Koro ng'anyo ni dwa dhi mbele. Wan gi geno matin ni kiny waromo gi wabunge gokinyi from Sangwen to ka wawinjore kodgi to wanya chungo ng'anyo. To ka mano kotimore to ng'anyo ni biro dhi kendo waneno ka wang' ni onya dhi mabor moloyo manotimore higa 2003. Erokamano nya daktari to arom makamae here gik modhi go e mbaka nyiswa ni to uchano twak ewi weche mage to diponi gin weche mabende osewache kinde mokalo koso gin weche go manyien mabende koro no ubedo kanya achiel kendo winjoru mokwongo kane wang'anyo dwe mar 9
ne wachungo ng'anyo tarik 26 kane waketo gimiluongo ni return to work formula. Return to work formula ni ne wawinjore gi sirikal ni gidhi medo jotich e kind 7% nyaka 10. Koro joma nie grade mapiny, grade 10 miluongo ni graduate assistants, assistant lecturers grade 11 kod lecturers grade 12 ni medo 10%. Kasto jomodong grade 13 nyaka 15 nomed 7%. Koro nwawinjore mano mwa keto kokwe return to work formula. Bang'e mano kane wachungo ng'anyo to wadhi warado Machakos tarik 27 mar dwe mar 9 ma waloso tables manyiso ni kane yudo pesa makama to komedi kuom ranyisi 10% to mae pesa monego yudi. Koro ka sama ne wadhi bedo mondo koro return to work formula nowacho ni onego bedni ne watieko gini machul pesa ni dwe mokalo. To IPUCCF mano Interpublic Universities Consultative Forum moting'o Vice Chancellors IPUCCF ne gibiro gi ni koro msara ma gidwa medo ji en bilion 4.3. To wapenjo ni tomato wuok kanye. Koro gikelo table manyien. Koro lokruok ma Vice Chancellors okelo return to work formula ne omiyo koro wang'anyo kendo. Ne wawinjore to giketho winjruok. Koro gimomiyo maduong' miyo lecturers ogomo en ni gin ema gitamore chopo kaka nwawinjore. Rokamana Alan kiwinjo wach ni iwinjo konyisu ni kata uno kodwar mondo minen. Ere pachi wach ni kan wawuoyo kinde mokale wacho ni un gi paro moro mar riworu gi lecturers masani ogomo. Ere chung marus nyaka sani. Okay, gima nyalo wacho ewi gima wacho sani en ni lecturers nie ng'anyo lakini kaka student leaders okwane kagima gimoro timre kagima ng'anyo no dhi maber nikech ng'anyo manyalo miyo sirkal pressure mar timo gima gidwaro en ng'anyo ma onego bedo vibrant. Wan kaka student leaders kaponi wadhi gi ng'anyo to ji janenoga tiagas nyaka baga nyaka ne lecturers chak ng'anyo pok wano ka tiagas obo meaning idwa no ba lecturer gi tiaga ok no bagi PhD but at least onego bed e gimoro manenre ma kata ka sirkal oneno ni gini en gima serious. Koro kaka student leaders ne nitie paro moro manosewuok nikech wan gi platform ma nitie student leaders stay across the country, all university student leaders. Koro ne paro no segol mabe no chak gol gi Vincent Obondo ma en ker mar Pwani University. No golo ni how about kwanyalo join lecturers mondo ng'anyo ni sirkal one ni gini en gima serious nikech yes wakony ng'anyo koro mondo at least kata kaponi sirkal neno ni mar gini en mandhem wan kwa donje to koro bed gimoro ma sirkal nyalo neno mondo kaw action, sirkal kaw action mondo mi lecturers okonygi mondo giduog gipuonjre. Dr. Okeyo dipo ni ng'anyo ndhem kendo ok winja teko mar ng'anyo kaka japuonjre nyisowa kae. Okapar ng'anyo ma wan go sani ni kowapime gi mar dwe mar 9 ingo mano kaka Maseno en 99% effective. Namba achiel gima wakono members wani kik gibi tich. Koro lecturers ok nyon universities wabedo mane udi ka ikalo Maseno tibro yudo mana ka wan officials mag union emantiere kanyo ero. To wan iluongo sani koro oluongo ni strike defense forces. Ka wayudo part time watemo puonj to wanyise ni wan e ng'anyo mondo koro doga oduog bang'e. And awinjo wuoyi matino gima wacho ni tiagas nyaka muojie king'e ni ng'anyo to wan kaka watimo marwa. Bedo ni ok wanyon class no gimoro amoro chung. And kata gin ging'eyo effect no duong' unyalo dhi ugomo ubatia gas to samoro ok uyud gima udwaro no. To gimbe gin thuolo timo kaka gidwaro to koro ma ng'anyo wa gin kaka students gibende ginyatimo atima margi but ma ng'anyo ma waswe moluongo
makata kibiro universities nitie unions ariyo bende ma ok ng'anyo, koro kwadwa kelo joma onge ng'anyo. Ma lwenywa wabro goye, to ka nitie kaka gimbe gineno ni gihinyore kok wapuonjgi, mano to koro wachgi gibro dilogo ka gin ema gidwaro. Daktari, king'iyo wechego mabende dwaro muketo mbele, be ntiere kamunya dokie piny ma wach ni sani to koro wan bende wang'iye kit kaka piny Kenya chalo sani, ninjo ka ndalo mokalo nubedo gi winjruok ma bende wacho ni nok ochop kare. Be ntiere kaka unyalo duoko piny moko kuom dwachu mondo mi urom gi sirikal kamoro? Lydia, ing'e ni nwasewinjore mowa sign return to work formula. Ok wanya dok kendo nwadhi negotiate return to work formula gima Dr. Alfred Mutua no sign, Dr. Beatrice Nyangala no sign, Professor Ibarasa no sign. Koro magi joma nokwachuno mondo sign gino. To nwase kaw compromise. Gima wakwayo ni jotich sirikal mamoko no mite. Koro wapenjo ang'o miyo wan joma tiyo university nyaka wang'any kore kamiwa gini. Inya paro higa mokalo ker wabunge kila ng'ato nomi 7%. Ne ok gigomo. To wato wambe 7% gi 10 ne mwadwaro be manche wakete kokwa. Koro ang'o miyo nyaka wan wachak wadog piny. Koro wan return to work formula ok wabi negotiate kendo. Nyocha wase sign gino ema nyaka gitim. Mane be minimum marwa. Tiparo nade dipo ni sirikal doketo yom moro e wechego mag somo, nwaneno ka nitie jopuonjre mane ng'anyo kotenre kod kit chiwo omenda mano mabende siro gi gode yore mag somo, sani koro waneno ka lecturers bende nitiere ng'anyo. Dr. Okeyo, dipo ni sirikal oketo yom e wechego mag somo ma pacho kae? Ya, mano en adieri, sirikal ni ok okawo somo seriously. Nikech king'iyo kata kichako gi wache funding model mane gikelo no, wan wanyisogi ni gino ok ber, ok oti. Students bendo nyisogi ni gino ok gidwar, to gidhiri adhira. Kiwinjo joma puoyo gino mopogore gi ker gi vice chancellors gi, gino ok ti. Sani universities first years mancho donjo gi second years kata sirikal pok oro pes gi figo pok gichulo, to giwuondo sirikal ni gino tiyo. To wan kaka jotich wan mano koro kwadwa donje. Wan wadani adhi tich ati ochula musacha. To piny mok kawo somo motegno, mano piny ma ok serious. Lydia, en gima lit ni iyudo ni king'iyo pesa michulo professor, to iyudo ni kikompia gi ng'ama tiye civil servant. Ng'ama ne civil servant ni yudo karibu pesa moyombo professor mabor sawa. To professor ne kikawi tero kama ng'acha tiye, professor buro timo tiji cha. To ng'acha kikele university ka kunya timo tiji professor. Koro serikal ni ok okawo somo serious, nikech en gima rach ni professor nyaka dhi ng'anye barabara, okudho poro ni kore ka winjwa, ni wang'any nyithindo sani hinyore kore ka winje ge mwadwaro. To wan gi mwaseneno kaka jo university tabu ma wan godo gin this vice chancellors gi ma oloso miluongo ni IUPUCCF ni. Koro wan e situation ma watimo winjruok gi jowetewa mondiki kaka wan. Kendo mane gima koro ni mondo wawuoge, mane mosekelo tabu gi te. To kamana nya daktari Alan, sani utimo nang'e skunde kuma untiere ahinya to iwacho ni untiere udhie classes kendo udhi mbele gi puonjruok. Ne ntiere kita chiwo omenda kata funding models manyien manyasani ni otere unang'o? Gima nyalo wacho about the new funding model kata chulo sirikal chulo go university, any model ni ok ti mana kaka nyawadwa sawacho from Kisumu no. Nikech iyudo ni ntie in Mama Ngina University, kanyalo chiwo example, ntie nyathi moro matimo nursing. Nyathini sani already en gi loan mar 200,000 to ja first year. By the time manyathini dhi tieko fourth year, idhuro ni en gi loan ma close to $1 million. Koro gima funding model ni timo mokwongo en ni okelo burden, gimiluongo ni burden gi dho ngere. Burden oketo kuom nyithindo, kaito chako keto burden kuom jonyuol. Nikech mokwongo pesa ni biro molewo, mana ka wacho no pesa nyaka sani pesa pok odonjo. Mar ariyo okelo loan.
okelo loan mang'eny like ng'ato tieko course ne to this person ok en sure ni kotieko to dhi bedo employed kata ok dhi bedo employed. Kaito at the same time the interest rate mar loan ni be medo ga increase with time. Koro the new funding model ni ukti to wasewacho mwasego koko mwasedhi ndara sirkal pod ok winji pod gi insist ni gini nyaka ti. To gima nyalo wacho about the new funding model ni en ni sirkal kapo ni nyalo duogo nyiche wan kata gi ker e KICC kacha e town hall meeting to nwanyise ni kapo ni nitie gimoro nitie marach gi the old funding model cha to gino ema mondo losi to duok model cha nikech kaka sani anatim economics and finance ane kamar adek to kadhi ge portal na ibiro ni loan ma an go ma ayudo ga from sirkal tin moengo ng'at mani second year mantie under new funding model to mean that kapo nitim economics and finance in the same university nitie ng'ato kendo matimo nursing in the same university, these people gichulo pesa maromre. Ichulo 31,000 ngani chulo 31,000. Mano eso kit ni mane machon cha. Koro ni nena affordable ne jonyuol mang'eny kaito kata kichaki medo gi bursaries to pesa nyathine nyalo yudo kaka somo. Sani nitie nyathi ma nigi pesa chulo 70,000 per semester. That is 140 in one academic year within 6 months ng'ato chulo 140,000. Kaito iro ni categories mabe oketgie ok gin categories makare. Ng'ato oket ni en less privilege okonya yudo pesa lakini kinyo familia mowuoke en ng'at manyalo chulo pesa. Kaito nitie ng'at moro mabe wuoke familia mok nyal kabisa cha to dhi okete e band ma okete no onyalo chulo fee ne. Koro those are the challenges mosebedo kwa address gi sirkal but chal ka gima sirkal odina yitgi ni gini nyaka timra tima kaka gidware. Dr. Okeo noteza no kinde mokalo kane nitie lecturers moko no kao class okete mbui kendo noyudgi jogo mabende gin jotend wasu moko no ketho record gi mokalo. Nitie jo puonj ma pod dwaro ni mondo dhi mbele gi somo kata dhi mbele gi puonjo. Diponi gi mana gi chuny mar puonjo koso gi neno roma ne jopuonjre koso be nitiere rem winjruok e paro e kind wasu kachiel kod lecturer moko daktari. Naneno machano timore University of Nairobi. Wan gi ji kabilo achiel to leader gi makoni ni ka ng'anyo mokalo kaka nwa sign return to work formula jok mane olowa kaka officials gi simu ni to ang'o mantie kanyo gin jok madwa ni mondo opondo puonjgi. Mano e tabu mwan godo nikech ka ji ong'anyo to wadwa ni mondo ji te ong'anyo. To wasefwenyo mana kana wacho ni samoro do ka ng'ato en part timer koro odhi kuma chielo university mok mare odhi opuonjo. Samoro universities moko matindo machalo Tomboya Gene ma lecturers tin yudo ka maybe ginyalo dhi nikech gitin ka osebwogi gi to gidhi gipuonjo. To mana kaka ni neno no kwa yudi e class to wagoli. Wan maseno wagolo nyaka deputy vice chancellor mano wayudo ka temo puonje class. Koro en gimoro achiel bi maseno bi university ma intiere to class kike nyon ka chieng' moro go murumo ma Dr. Wasonga otieko ng'anyo to wayiene gipuonje nyaka e otieno mangima ka gidwa puonjo. Sani to ka gomo nitie to onge ng'ama biro temo puonjo. Hala ni winjo ka nyisi kacha ne ke gitem. To be kata gitemo to mano wacho gin to gidhi mbele gi ng'anyo. Rwakane na wuoche mar japuonjre mantie school mabende sani ong'anyie to no osewuok dala oseikore kendo no osewuok mar biro yudo puonj makare. Ere kaka iparo ni chal mar gintiere sani? Okay, japuonjre wamiyo chiwo example maber from Kenyatta University. Kenyatta University en kaka our mother institution. Mane kuma actually most of our lecturers kata administration work Kenyatta University. Gima timore Kenyatta University specifically kaka Kenyatta, yudo ni student nitie mana kaka nase wacho, janyuol oseoro pes rent, janyuol oseoro ne nyathi pes chiemo, janyuol timo oro nyaka pesa mar timo gimoro amora mar ensure ni nyathi obede school kendo nyathi o attend class. Then at the same time janyuol ni osechulo nyaka pesa mar fee mutieko the whole semester. Orito mana student nyathina ni otieka somo otim penj mondo bigi result maber. But now
ma in a situation ma koro lecturers odhi ng'anyo, lecturers ok dhi e class. At the end of semester, the same lecturer will set exam to make these students sit for these exams. Some of the sit exam ni lecturer okuti okata syllabus. Lecturer ni moko ntie moko chopo kata diere mar syllabus ni. To at the same time, odwa set to page more cover the whole syllabus. Koro, these are some of the challenges ma nendre university mopogore kaka Kenyatta University, kuma lecturers ok dhi e class, mabe wacho ni ka ginyone class to igogi. Koro mane mwe waneno ni kaka jotend jopuonjre, wan bo kwadwa ling nikech wainyre wan be. Koro samwa inyre ni, en action mane wanyalo timo, mondo mi wane ni gik moko duoge wang'. Koro mane mwe wanwa come up with the solution, kapo ni wanyalo konyo lecturers dhi e ng'anyo, to wabro dhi kod gi ng'anyo. Usitutu kod gi sani bende? Gisani pok watudre gi lecturers specifically, but enana wach mosewacho kindwa wawegi kaka jotelo mbalariany mopogore universities mane Kenya kae. Yes. Daktari, winjo ka idwa konyo ng'anyo kanyo gi jopuonjre, kata kamano seche ma magidhi mbele en ng'eyo mar ji duto ni puonjruok bende sani ochung'. Nyiswa ni to nyaka karango dipo ni romo makine nyalo tiko ng'anyo ma kamae, be untie kod geno kaluwore ni in achiel kuom jotend mag wasu, abende samoro ne gima ling' moko kotendre kod winjruok mabende samo nya bedo e meeting kata e romo mabende timoro odiochieng'no makiny? Wan gi geno, nwaromo juma mokalo to gimomiyo nochung romo kane wabunge openjo IPUCCF ni to pesa 4.3 billion mubiro goni ere documentation manyiso ni mai kuma ni uchope. Nikech gima natimo kaka wasu ne wamiyo gi kaka ne waloso tables go Machakos, mwanyiso gini mai gima nwatimo nwachopo 9.7 billion ma negi sign. Koro penyo to 4.3 billion to biro nang'o. Koro no migi juma achiel mondo gidhi gi kel documentation ma gionge godo. In fact, kawuono godiochieng' waneno ka koro secretary mar IPUCCF Professor Mugendi, Vice Chancellor ma Embu, ondiko ni nikech koro wagomo ni koro giketho return to work formula mondo ji odok kuma ne nitiere tarik 26 dwe mar 9. Temo penjo to ere kaka dongo wach no ketho winjo return to work formula ma ministers emano sign ma en kana no ko sign. Koro mano nyisi tugo ma jogi tugo kodwa. To wasetemo wuoyo gi wabunge gi, wasebedo kwa oro ne gi kata ote mondo gimbe gine gima timore e universities ma Kenya ka, mondo kiny giwinj kwayo ma wasu otere mbele gi. Ma sani ang'ini kata sani koro mbadi gene be samoro koro ang'ini neno gima dhi mbele. Ogol pesa mane wawinjore Machakos wadoge class. Mana kaka japuonjre no wacho, jonyuol winjo matek. Gioro na nyithindo pesa machamo, gichulo ot, nyithindo gi ok puonji. Ande ka ng'anyo romo gima kono osiepani ni ka ng'anyo rumo to semester ok nyang'ad gi e kore. Ka wagomo dweche 4 timedo mana time mane omedno. Koro semester to nyaka puonja marom. Watemo nyiso kata maseno ni kaka students beduru mana calm ka serikal pachgi oneno ni mondo gilos gini to giburo konyo tabuni. Wadani ubed calm, kik udonje koko mang'eny mondo wasort wachni. To ng'anyo ni to kawuone ka wan ndalo mar 14. Anwa wacho ni wadwa tere en day 14 of 1000 days ka ok gibedo serious. Ero kama na nya daktari. Kaka jiwa winjore fine. Mana kaka last time wabro na doke tich. Ero kama na nyageno maro en udhi bedo kod winjruok makare mar doke tich mondo mi udhi mbele gi tich mar kaw mos mar Dr. Steve Onyango wacho ni kaw mos e chenro ni mar rameny piny. Ero kama na nya kumulo thuolo kan to akodwa daktari tie kodi Alan kitiko wach ni mogik dakika achiel kendo. Ero kama na inya Lydia, wach na mogik manyalo wacho en ni anyalo advise my fellow student leaders manena sani ni mondo wachunguru motegno nikech sani being that ni lecturers ni ng'anyo wan mwahinyre. Actually lecturers go kata gin gi ywak ni nitie ka sirkal odiogi kata ok tim negi gik ma gidwaro, lakini joma hinyre deep down gin wan kaka students. Koro wameduru chung motegno, wach mwatimo ni mondo wach mwasewinjre ni mondo wane way forward kaka wadhi konyo lecturers gi.
wangi wabed uru piny mondo wawinjre uru kwaseloso wechegi mondo weche mang'eny oduoge wangi. Mogik amoso joma mangina te ma university manena ne ginyisa kar kani gi tune in kendo ji te kar kacha neno nyaka jomok winj dholuo tune in eruru kamano nyaka dala ung'isa kar kani ji wuocha madala kar kanyo mok chiegni koro eruru kamano ahinya Nyasaye mondo gwedhi. Jodara rieda mano en wuodu kanyo Alan Okode mabende en jatend mbalariany ma Mama Ngina. Wanafunzi wote wa Mama Ngina, asanteni sana kwa kutazama Ramogi TV. Ang'eyo ni kuche ni Kiambu kwa maana wagoni wero kamano ulituko mketoa Ramogi TV nyakora mgajonga Mama Ngina en achiel kuom kuondego mag tiegruok motegno neno kaka Alan nitiere kani kendo nyiso ni en kanyo bende gichiwo tiegruok makare. Mane giko machendo mara many piny kata mano geno marwa en ni kiny twak makamano midhi tim e kind wasu gi od bura dhi nyago leo mondo gidogie puonjruok margi. Oriti Masani nyinga Lydia Ukeyo.